Erokamano kuom keto Ramogi TV ka une wang' sa chenro moro mar buch jopiny wantie ka gi wendo madhial Mheshimiwa FCPA John Mbadi men jatend migao mar omenda. To wabiro yawonu simu mondo mi go simu nikech ma buch jopiny mondo penje penjo ma un godo mar budget mar omenda mar 2026 nyaka 2027 penjo no un wegi. Abiro yawo simu bang' dakika matin abiro keto namba simu no piny kanyo mondo wago mbaka. Wachaka ne kodi Mheshimiwa, erokamano ahinya kuom wasechegi. Ang'e ni date. Erokamano ahinya Trevor. Wachaka ni budget mar Sh4.8 dong' waketo korwa ahinya kaka jo Kenya. Ang'o miyo budget ni duong' kama to wang'e ni ok wanyal choko osuru moromo? Erokamano Trevor, king'iyo budget ma waloso mar 2026-27, yes, ibiro nwang'o ni ong'eny, en Sh4.8 kata Sh4 gi bilion 817. To king'iye matut ibiro nwang'o ni pesa ma sirikal mamalo madhi tiyo e sirikal mamalo en Sh2.8 2.896 trillion. But king'iyo higa mokalo ne watiyo gi Sh2.9 2.913 trillion. Manyiso ni sirikal mamalo tiyo gi pesa matin higa mawadhiye kipimo gi higa masani. Counties wadhi miyo bilion 420 koa e bilion 415 omedore 15 kende. Tip nyalo penjo ni ang'o momiyo budget ma higani marumo ni to ne en Sh4.695 odhi e Sh4.817 omedore. To ang'o momiyo pesa matiyo e sirikal mamalo to dok piny? En nikech gope. King'iyo consolidated fund services higa ma sani marumo ni wadhi tiyo gi Sh1.366. to higa manyien wadhi tiyo gi Sh1.501. Omiyo budget omedore purely nikech gope mwachulo omedore. Gope mwachulogi inong' ka gope manokaw higni mokadho buora sani sa jochopo makoro ichulogi. To bende mambalang' miwigi bende omedore. Koro mae momiyo gope koro wachulo mang'eny moloyo kaka nyocha wachulo chon. Emomiyo budget omedore. To pesa matiyo ma sirikal dhi tiyogo to dok chien. Kikawo kata executive arm of government higa ma koro rumo ni wadhi tiyo gi 2.836 trillion. To higa manyien wadhi tiyo gi 2.817. Manyiso ni wadhi tiyo gi bilion 19 less than mwatiyogo sani. Koro en ni gowi moketonwa pressure. Emomiyo ne nyaka budget dhi malo kama odhi. Gowi emohinyo waka. To seche ma koro udwa kwayo dala ka e pacho kaendi udwaro bilion 996 nikech rem ma un go en Sh1.1. Mano ni kare e budget uni kubang' kusechoko usuru. Te rem mar Sh1.1 ni uda kwayo siling bilion 996 dala ka e bengi ma dala ka. Dong' udhi miyo bengi gi koro ok mi jopiny hola kendo udhi ketho ohala? Well, dwarore ni mondo waduok chien pesa ma waholo e Kenya ka nikech pesa mang'eny onego dhi ne jo ohala iluongo ni private sector mondo bet kakao pesa bengi to yawo gohendnigi to miyo jowa yudo tije. But king'iyo budget ni Trevor, space mantiere tin nikech king'iyo pesa ma wachoko e usuru to gi pesa ma wachoko kuom services ma sirikal chiwo ma iluongo ni non-tax revenue. Koro wan gi moro miluongo ni ordinary tax ma en osuru ma kawaida mwachulo. Msachi ing'ade kikelo gik moko e Kenya ka chulo osuru, ka ing'iyo gimoro kata chulo osuru nitie value added tax. Kiriwo gi pesa mamoko samoro kidhi yudo tije mag sirikal e huduma gi gik makamago te wadhi choko 3.63 trillion. Kuom 3.63 trillion 1.5 trillion already dhi chulo gope. Koro kigolo kuom 3.63 idonge only 2.1 trillion. 2.1 trillion mshahara mwachulo jotich sirikal national government
en trillion achiel sani. So mano wey gi trillion 1.1 trillion. Pok itero pesa counties. Pesa madhi counties en 420. Kigolo kuom 1.1 trillion idongi billion 700 kende. Ni billion 700 ni en e pesa ma koro dwadhi e tije sirikal mamoko. Kaka en makoro mokwongo CDF bro wuok ka billion 61. Pesa mwamiyo ngaf bro wuok ka billion 4. Pesa mwatimo go recurrent expenditure miyo logo mafuta geche gi gik machalo kamago wuok ka. Kor ka pesa ma wadwa puonjo go jowa. Kech kiweyo pesa ma sigolo en mana mshahara mar joka TSC gi gik kamago. To pesa ma iluongo ni free secondary education kata free day secondary education billion 54 wuok ka. Pesa machielo madhi e junior secondary school billion 31 wuok ka. Pesa modhi ge free primary education billion 7 ge bath wuok ka. Kae ma pesa mar free SHA, pesa motere SHA. SHA nitie gi component moro miluongo ni free primary health care. En mabo kawo pesa mang'eny kabisa. Free primary health care kende kawo pesa billion 19. Mano wuok ka. Koro ka nitie moro miluongo ni emergency chronic and critical illness. Embe serikal mamalo fund 100%. En bo kawo billion 4. Mano ka in gi tuo moko machendo matinde thiedho tek kaka cancer, diabetes, gik machalo tuoche machalo kamago. Mago wuoka. So inuongo ni waonge gi pesa kata madong for development. Therefore, kaminyalo ng'ado malongo. Mano pok ikelo security sector te. Obed police, obed provincial administration matiwo luongo ni national government administration ni, obed jolweny KDF, to ikele national intelligence service, kiriwo gi te gikaw 566 billion no pesa mwaketo nige budget michulo go mshahara jogo duto te to bende ng'iewo negi all the equipment and gears and everything ma defend our country. So ino ka budget wani oonge gi space moro ma dange waji ni nanga ng'ad ka itemo kabisa mondo mi ng'adi to tek. Koro wate emomiyo neno kanyo wabiro gi gimelo national infrastructure fund mondo wagol projects mag infrastructure madongo manyalo bedo ma kisungu ni commercially viable mondo wayud space ma wanyalo kete social services. Poka biro kata cash transfer to the elderly makao 25 billion orphans and vulnerable geng'eny and giketo budget wani is very limited. Emomiyo samoro ne okata kaji yuak jigoko ni meduru pesa education, meduru pesa health. King'iyo the budget kamidwa gole pesa unless ni chake dok ikaw mana go weekend. Ok medre. Ada yinu mondo mugo simu koro mondo winji kako wacho nitire simu machielo ka indi mosegonwa ka wawinjane en ng'amo go simu mondo winje oimore. Hello. Oimore nya Trevor. Idhi nade menwa? Adwa ber. Chaka negi nyingi mondo ipenj FCPA Mbadi penjo ma in go. Ani lo ngani benta nyango. Takwayo mana muche ni wanani. En mubet karma irange pesa duto ni konyo go jo Kenya. To kwayo nani jok manigi monego yud kata mana pesa mag jok ma jog gi noto. Won nyithinda noto 5 years back. Ase manya kaka nyalo yudo gine ne pesa ne mag pension. Notiyo kanye? Notiye police. Oh. Imagine 5 good years. Koro kochopo dumara auchiel to en gi 5 years. Okay. Poka yudo kata mana pesa michulo ji. Okay. Ero kamano benta. Uti kanyo kabisa. Odhi duoki sani, ero kamano benta. Aya, sawa. Bentie chenro muketo tenge mar ji kaka benta mawacho ni en widow to bende umanyo pesa mara iri mara jaode. Samoro midhiero ma samoro yudo jo ma process kata loso wach pension en ni kamoro pogi loso weche kumane
jatich makoro ongeno netiye kech ng'eni nyaka file ka en police nyaka file ka police ma bi e treasury koro nyalo no dwaro pesa e treasury to file poko akocha so emomiyo watemo improve waketo system manyien e pension makoro mabro integrate maka ng'ato retire to the information bedo communicated to the national treasury so kwa dhi mbele midhiero ni bro rumo nikech waketo system integrate for sani anyalo mana advise ni mondo dhi confirm fast ni to be joka police no se oro file no national treasury kopo ni ne giseoro the file the national treasury driver onyalo reach out kada to you then immediate that information and make sure ni pesa ne ochul get pension wa process instantly the directive message you ne jo pension department and the pension odonjo they process and pay sani makuru wuoy wach mar osara ni nywa geno ni wadhi nene finance bill mari ni joma ichulo siling 30,000 ka dok piny yes idhi migi fuong'ruok e wach mar osuru to gino onge mheshimiwa ang'o mochako timore to nusewacho ni udhi duoko piny usuru no konego beni ng'ado gi usuru kata na lando ni the sirikal nigi paro motegno mar temo matek ni miyo joma yunwengo gene piny nafu kata fuong'ruok maro msach ni ng'ama yudo mshahara ma up to 30,000 en ng'ama is basically barely surviving kaito gi from 30,000 to 50,000 bene wa reduce the tax rate kata president nolando mano the gimado wacho ni wach ni puro kwa we the bill ma finance bill ni parliament por wa consider ena ni nyonya ka wangi ito fuok marom nade ma odhi weyo no budget kaluwore gi problem ma be kurusani wan ine no already nyo wase ngado suru me mafuta wagole 16 tere aboro kanyo wase bede gi fuok mar bilion 12 to kaluwore gi lweny bende matimore kocha already sani okwanyal yudo pesa madinyo wayudo pesa dok piny nwengo dok piny gimora moro dok piny tabu nitie koro mshahara ni bekwa duoko chien kaka wadhi duoko dhi wewa gi fuok mar bilion 35 so nyo wang'iyo all this mutimo gi simulation mondo wabed sure ni to ere kama wadwa yude pesa ma dwa cover no mani nikech ok wadwa ologo pepe mo ka either wadhi ng'ado expenditure or wamanyo yo machielo wayudo ko pesa no kuma ne waneno ni wadhi yude pesa ni en kelo lokruok e weche mag kata yo ma Kenya Revenue Authority chokogo usuru so we say agree gi jatend piny ni ma this watch mar usuru mar pay as you earn pod nyaka wang'e kaka watere e bunge kapok watieko wach mar finance bill maporen gima pora mapudun go en mane okodhi timore sani well kapok watieko the finance bill wadwa ni mondo wachno utieki chances en ni kapok watieko finance bill wabro tera amendment e bunge mondo wa capture pay as you earn e yo manyo wadware mondo kai chako financial year already jo wanigi oseyudo fuong'ruok nitie simu moro madonjo ka winja no wacho nang'o imore hello imore oimore ahinya obado kasi biro kawo na nyinge joma go simu go mondo okwo penjo gi to wawinjo gi maber oimore ahinya ng'ama go simu yes sir nyingi wachaka ne gi nyingi Bernard Bernard wuda wendo iwacho nang'o bech fuel okay upenjo penjare wach mar nengo mar fuel ma idho malo saka sani ang'o makele to gi wach mar jopuonj madhi e ng'anyo sapteni utime ang'o e wach mar osara bech mafuta gima kelo loko bech mafuta en Kenya onge gi mafuta mamare Kenya nyaka kel mafuta koako bech mafuta oko lokore saa kaka sani lweny ni Iran kun manyo neni 20,000
achiel ewi abich mar mafuta mitiyo go e piny mangima wuok kama ineno lweny nitiere cha. Nitiere kamoro kanyo miluongo ni Strait of Hormuz, en kamoro matin mabe nego bed ga ni mafuta kadhe olor sani, jo Iran oloro lweny ger kuro. So ibro nwang'o ni mafuta ma watiyo go ahinya e Afrika ka wuok e area no. Bech mafuta e piny mangima sani chigno medore nyadiriyo. To bech mafuta medore kaka mano, samoro dok chien, samoro medore, samoro dok chien. Samo medore wambe nyaka koro wamedi bech mafuta nyaka medre ka nikech igole koa kon. Samo dok chien iduoke chien ka. Nitie be transport cost kaka sani mondo mi igol mafuta, jowa makelo mafuta ka mane ni kodwa gi contract makelo mafuta e Kenya ka. Sani koro gimanyo mafuta kuonde mamoko boyo moloyo ka. Fortunately nine wawinjore kodgi transport cost ma uniform. Koro gene masane gibet gidhi asara nikech watimo gimiluongo ni government to government arrangement. But kadine mano onge de be mikelo transport mitiyogo e kelo kata nauri mitiyogo e kelo mafuta ka komedore bech mafuta nyaka medore. Wach mar jopuonj. Wach mar jopuonj ok ang'eyo ni jopuonj magomo ni ok chul msara. Kenya ka paro ni wachulo jopuonj msara on time. Penjo no ntiere kendo kidieny machielo. Wuod nyako yugi be mbui ka endi wacho ni Treasury ang'o miyo pok ogolo pesa mar chulo ne contracted professionals. Pesa jopuonj ne gitero kanye. Machielo bende penjo ni Ochieng Edwin. Penjo ni ang'o miyo pok giketo pesa mar confirming 44,000 intern teachers. So number chiel en ni pesa mar National Examination Council oningo jo puonjo penj Ministry of Education. One budget ma Ministry of Education omiyo wachiwo te. Koro kotin to mane budget mane parliament opuodho. Onge pesa ma pod waretain National Treasury. Moningo be ni the Ministry of Education. Wane moni matintiri ngama ni simu ka ndio bado naso ni penj gi aneni nyingi en ngama ndo ko wuot wangi ngama wuoyo godo imore ahinya ngama go simu. Mbadi to wuro bag woka temporary da. Yes, Dickens. Do wacho ni ang'eni Mbadi gin jok mariek. Ma gima gitimo ang'eni en gima ni kae. Ma kikitime gimoro ma dimi jok nie ng'anyo mana kaka ne otimre kuom Jezika. Gi finance bill. Gi wach finance bill. Okay. Gima dwa penjo John Mbadi ma oken part of gima wacho sani. Lakini ang niye na yea. Nikech gima rabuchunyo kabisa. John Mbadi gini ong'eyo weche mag ODM motegno nikech ne gisebo nyiso winjo kuwuoyo motegno. Giyie mondo gilos no ODM gino hinyowa. Okay. Akwaye. Erokamano Dickens. Abro we mondo wach mbaka no kakoro otiko sento pod ogo mbaka mar budget ni wach mar jopuonj. Yes, so temo wacho ni wach jopuonj, wach mar examination pesa temo ukete budget wa release na Ministry of Education kaka gitiyo kode. Ministry of Education ong'eyo kaka gitiyo kode kodorem kodokore mane budget mane bunge opuodho. Adwane wuoye wach intern teachers. Intern teachers gin 44,000. Mano kongo kao 20,000. Waketo negi budget wadhi confirm. 20,000 teachers. Ma 24,000 pod biro continue kaka intern teachers kendo for another 1 year. Kuri kaki biro confirm. That's the agreement. Mobede kind Ministry of TSC to kod jopuonjgo. Oningo adwaro ni jowa bende understand ni pesa unge ok ng'eny. Madwa confirm jopuonj te atago. We don't have that space. A budget marwa. Chaka somoni kaka budget marwa chalo. And watemo emomino onka niti jopuonj mosebedo confirms kiriwo gi the 20 there will be over 76,000. To nitiere 24,000 bende interns to gi moko mabe wadhi medo. So already wan gi 100,000 teachers. Moko intern, majority of them gin permanent. Then wadhi chako medo kendo mondo wabed 116,000 kaka ne sirikand ni osingo ni gibiro employ 116,000.
few of them brobedo intern, but majority brobedo kosebedo confirmed. And kata manama interns go. Bende dibedo interns, was in the conversion of 20,000 intern teachers to P&P with effects from 1st January 2027. And waketo negi 4.92 billion shillings. Okay. Then wabruchako will provide for another intern teachers 8.16 billion shillings. So what the medo intern teachers moko, one medo get 24, chako they for another 1 year, over convert 24. So I need 20 what they convert to permanent. 20,000. Mano chako mbele. So mane kaka watime bende nyithindo kodhi school to nge jopuonj is a problem. So what one wabed gi jopuonj in school at the same time nyaka be wange ndito budget chanat. Gilbert Njoga Facebook wacho ni awasi katito road okunwa ni wachneno chopo kure koso girito manyo kode ombulu mar second term allocation mare be nitiere to ntiere machielo bende mapenjo wach ndara wacho ni atni penj na Trevor penj na CS ni ndara mawuok Sori Migori be okete budget ni ma okelo aluoch jakiranda nderni mage makaluo mukete budget kae nderni modhuro. In fact achako ge awasi katito a financial year marumo ni no waketo 200 million mano ningo be ni chakego. Problem manyo bede en manyase kono mjumbe ni follow up en samanyo ndara pesa ni no keti under Kenya National Highways Authority. Ndeni makera te budget manchu waketo gisetimo procurement gise award ngeny gi contractors ne site kendang na wuoye moko bende contractors ani mobilize this site to awasi katito ni waketo under Kenya then Kenya nyucho tuchige wanyoro ni pesa no mondo ndara no awasi katito urit Lake Victoria Ring Road. Lake Victoria Ring Road ane madhiro sani tangeyo ni podho dhikao karibu 1 year mondo miyo chakre. So kaki keto ni katito obro kao muda ne wasekete budget kendo wamedo ne 200 million this year. So en gi 400 million shillings. To jogo poko timo procurement gi digni nyase kono ochiep na majarero kelo nyolo ane wach ni budget ni ka Trevor you can see it is here under Kisumu County one gawasi katito 200 million in last financial year and then we have wasi katito this year pe waketo ne 200 million koro ken hema digni ndiri ni mage kendo makoro makalu. Now let me kura ade into details and then I hope libro me like 3-4 minutes wulo kwa dika usimu mondi wachaki Kisumu. Kisumu nitie ndara mosi chendo kabisa ndara miluongo ni Mamboleo Miwani Kisumu Chamele Muoroni Road. Ndara ni ndara maduong' ahinya makata cross tok ket nega budget morome nyocha last financial year at least ni waketo ne pesa ma gen lots adek. Lot mokwongo ni waketo ne 218 million, lot mar ariyo 225 million, lot mar adek 274 million. Kara koro kasomo kaka lot goringo but hapa njo penyo ng'eyo. Now that biro over 600 million. Sani tich tire wamede pesa sani billion achiel 1.393 billion. Lot mokwongo waketo 259 then 248 lot mar ariyo then 286 lot mar adek mano kele 793 million. Then nya chaka medo kane well forward budget mago nuketi samane sectoral groups romo jo roads no allocate mano then nya chaka medo 600 million on top of that and kura kete lump sum 600 million you can see it here. So manu kele 1.39 almost 1.4 billion. This now will ensure nendarani at least somehow by next year it should be done. So that is Kisumu. It's the main road in Kisumu. Nitiere Kisumu kanyo ndara miluongo ni Holo Lela manyochi neno ka president of the Oyao. Holo Lela Road last year na waketo ne 200 million and about 12 to 14 kilometers. No waketo 200 million mano bedo tendered, bedo procured, ma contractor is on site. And wamede nesani 199 million, about 200 kendo. So it is a road my is going on very well. As I watch ni Katito Awasi. But besides Katito Awasi there is Raburchiga Road. Mabende
again the same digni mar tendering ema dhi mbele kanyo en bende Kenha digni kode but en gi 200 million manyocha pok tiyo to kendo en gi 56 million momedo ne sani mano Kisumu County. Kidhi Migori County Migori County and Trevor gimoro bana adwa na wachka ingeni chon nyochi allocate pesa budget to kata 3-4 years at least this time pesa manyo wakete budget for 2025-26 mapukurumo ni almost all the contracts have been awarded kendo nyo winjo gi president kupogore gi ndara ma duong man Siaya miluongo ni Boro Kodiaga Kodiaga Road madhi nyaka Usenge to gi Masara Moro ema president dwano bio nyo winjore kono bro yao in person the rest of the road nyo kona na team neg launching contractors ochaki ma already most contractors was mobilized and that were just run over them kidhi Migori wan gi ndara miluongo ni ndara to kata po wiki sumo kanyo koruso indam matago jo nyando no koruso indam to we are not doing it now because wakao dams te watero under national infrastructure fund wagolo dams te e budget enokodonje budget and the fund chose chako teach mabe already wachako process ma recruiting the board pesa already near that fund what one that fund will be activated and will be operationalized cause temano to koruso indam e achiel kum dams will be prioritized ni the kado the laws now the Migori County Kanyawanga Dede Rapogi Road nige million 294 already contractor ose yodene and contractor ne ose yodi and contractor ne iluongo ni Gwangsi Hydroelectric and 32 kilometers pesa madhitiyo kanyo ten 2.2 billion already a budget marumoni en gi 294 masani waketo 264 kiriwo this total is almost 600 million machako ndarano contractor is already mobilizing and before the end of this month adhi yawo this road in fact adhi yawo yore ma Migori adhi chako go got Kachola mabe has been awarded got Kachola obed awarded to calibrated systems and okudhi kawo 1.4 billion wadhi yawo en gi budget Marario en Kanyawanga Dede mawachono 32 kilometers Maradek and Posta Nyikendo Nyarongi nyaka Makalda 32 kilometers ma contractor ne NB and Gwangsi Hydroelectric NB de wadhi 2.11 billion Stella Gogo already contractors on site nyocho sebeda awarded and 1.6 billion mundo room contractor Mariluni Diro Construction. Then one ginara machielo miluongo ni Kababu Bondo Pinyo Yie Mazamzam Construction imobile awarded and 1.384 billion maginde ni madhi yao te Stella Gogo to contractors already on site tiyo moko gi contractors are mobilizing kibiro koro mana weyo Masara Moro nikech enanda Kenha embe osebed awarded already eto president himself biro yawe kidhi Homa Bay wan gi nderni mosebedo mokwongo Homa Bay ngeni ne nitie nderni adek mane loso nochung'te sani they are going on Mbita Sindo Magunga nyaka Sori Road is going on very quickly and very fast and then gi budget moromo kata kuro kadhi ni details kedhi machielo en yo maluwo Kadel Kanyadhiang' mabel ringo nyaka tok Goduma en bende bedo ne ochung' sani odhi mbele kendo en gi budget wan diedo namba Karabuk bende osetim nus ne sani to no chung sani osetim nus ne en gi budget kae king'iyo ka en gi budget mar 141 million now map kuru beda awarded sani wan gi Rangwendiru Road madhi kawo 10 kilometers mosemijo miluongo ni Decotech Enterprises 865 million adhi yawogi end of this month contractor is mobilizing wan gi Koguta Nyabera Road momi jomiluongo ni Dabal Consortium 1.095 billion 12 kilometers wan gi Got Kujowe Sogo Tati
Road, Momi Tosha holding 14 kilometers, 915 million. Already contractor is on site. Was mobilized, Osegero campsite, they are on site. Tonga Kisaku Usiri Safe Roads construction, 17 kilometers, 1.357 billion. And when the contractor is mobilizing. Then one man, Subanot, Luanda Nyakakanyakiamu, former minister, Ome Bridgeways construction, it's 1 billion 35 billion, 12 kilometers. One Gio Mabende Dimbele, Kanyo, Arujo Bridge is going to take 98 million, is already in the budget. One Lela Ruga Road, and Nosebeda awarded was made on the budget. One Imbo Wahambla Road. Tokimachielo and Jerry Uriwo Road. Worked on a budget of 120 million. It's ongoing already. Okay, the Kanyamudo. Siaya Pokiwe. Siaya nigi several roads. Let me just quickly go through Siaya. Siaya one Gibondo Ayawi Kibango Leunda Road. Mano is ongoing. Then Machielo in Siaya is let me just quickly move to Siaya. Sorry. Yeah, Siaya Nitie Kodiagara Bango Mana Wachocha Usenge Road. The president there already is awarded, and it is here Ubeda awarded to Guansi 74.8 kilometers. All the cow 4.6 billion already in the budget. 850 to Wamedo 236. Mano Kimedo is over 1 billion. Mano for that road. Nitire Bondo bypass road. Manucha budget Masan is 400. Wamedo ne 41. So I give 441. And Osechiwe Neguan Sibe 1.9 billion. And at the hour myself. Then one give Wangarot, Asembu Bay, Kalandin, and Yoma is ongoing. And the budget of 141. One give Sidin Disigomre Masiro 274. Boro Hawenga Wazi Road 394 million. One give Kalandin, Kailija. Ma is a new one. And tendering Mario Duade Kukidogo, but we are pushing it and get 395 million. Kigo kwano jumla marigi inderni tema biro yo kaluogi kataka po kigo kwano dwane go kwano nikechitire joma seyo nikatubede serikal kamano to poko konyo jo kaluo in kaka ngamuma kuchungi ne jatend migao mar omenda kigo kwano jumla adima e budget ni madhi e dongruok makaluo. Trevor, ngama wacho ni bedo wa sirikal okony oganda luo either ko owuothe piny luo or onge gi any information or en ngama dwa go siasa. Iwinjo gik ma akoni gi Trevor king'iyo gik ma nderni masiagi. Gi nderni mwadhi launch te e dwene gi dwe mar auchiel. Nderni ma Homa Bay, a lot of them are going on. To moko be nitie. Nderni ma Migori nitie mar going on sani to magi bende watimore nani one launch sani and moko contractors ose their site and people can see them. It is true ni nitie contractor got Kujowi Nyakotati Road. It is true ni nitie contractor Stella Gogo Road in Migori. It is true ne ndara manje riuriwo nige contractor agolu Mukotati already as we speak today that the 17.5 kilometers, or as we speak today, 3.2 kilometers. Lamu Seketi almost in 3.2 kilometers in 3 months. The contractor went to site in February, and we are in May, and already the black surface of Seketi in 3.2 kilometers, and you can see the way the work is going on. Nderni manyuchu chungte are ongoing. Ajisi ni Kisumu ndara Musubedoka is a big problem. Mambuleo Muoroni. It is a big road, a major one. They access Kisumu. Narano Nuchu, Sane Narano is work is ongoing, and you can see the kind of money we have put for it. 1.4 billion. Who would have done that? And it is not just that. Kiriwo pesate, and I've added pesate, mar roads, mar markets, mar blue economy, and mar stadium. Temigo Miloso, Epin Luo, Sane. Within this years, Kiriwo, the contract value, mark projects go there over 200 billion shillings. 200 billion. 200 billion shillings. Each county is on average about 50 billion. Another thing, King of this budget, Mawan Goigani, King your health sector.
ting'iyo pesa ma national government spend the health sector. Line moro ni ka anija Ramogi Oginga Odinga teaching and referral hospital. This hospital nen Elwet County nyaka adonje cabinet. Masa mo adonje cabinet ni ema yudo ka cabinet paper moro leo treasury mane recommend ni sirikal ni osiptand ni obede national government level. Remember ni Professor Nyong'o could only manage to allocate about 400 million to run the hospital the whole year. Sani last year new waketo ne 3.1 billion kecha national government. Sani waketo 3.931 4 billion to run the hospital. A supplementary budget monyo uchurumoni waketo 500 million mane dhitie ko cancer center monyo osebedo cost all. Idhi tieke ge 500 million mondo jowa me thurwa kanyo oyud kaka nyalo dhi thiedhore Jaramogi Oginga Odinga. And therefore you know, sometimes some people just say jowagi pokwaneno donglo, and there's a lot going on. Ntire ngama Alex penjo ni rural electrification ukete pesa di nikech gwenge kaka South Uyoma ward mantiere Rarieda constituency school makadundo ne ogol transformer margi goro igni abere mokadho gi jo KPLC poko ngisi gimora mora mano school makadundo ni Rarieda constituency giwacho ni rural electrification ukete pesa di nikech gwenge ma South Uyoma ward mantiere Rarieda constituency school makadundo ne ogol transformer igni abere mokalo nyaka sani pok gineno. Rural electrification wakete 16.304 billion. 16 billion 304 million. Billion apar ga uchie million miadek gangwen. Mano pesa mowuok a national government. But nitie ga donor funded funds mabende seche moko biro no. So in my view aparo ni rural electrification wakete pesa maber kabisa. Ntire gimoro mar mitumba mane ji wacho ni koro ukawo usuru mar atamalo 5. Umedo diyo jopiny mani piny gi usuru koso matango mane timo. Mano is a lack of understanding. Ema chando joma wuoyo kamano. Ing'eyo Trevor, well, let me just take a bit of time to explain. Neno katamna okil moro, someone I should respect. Konde ko gikmoke social media. But ing'eyo ka area moro kumari. Onge tiende wuoye with authority. Yeah? Kagima ing'eyo moka henya. You see, Jomutumba no biro ira. Tarika uchiel November last year. Kagi age komba, kibiro gikona ne gen get problem. National office marge. Gen get problem. There's a lady kanyo manyare jowa majora bongi no wuoyo ma clear kabisa. Kuna ni you see one wajo matindo. Wakelo gigewa kwa donjo ke port. To wachulo suru. Wachulo suru port kanyo. Kwa se chulo suru kendo wachulo VAT, value added tax. Sama abiro gik moko gikomba nti joma chako wero kuoma gembe chaki chulo value added tax. Ko chako dhi go Kibuye Kisumu chako uso ne ngato value added tax. Ko dhi usne go driver kuro rwake kada Mbadi rwake value added tax. Then iketogi ni nikechiko wan Mutumba nyakigo kwan ni iloso pesa di usuru chaki ngadi milone income tax. Koro nege kwayo ni kawanyano to gichulo suru mana kama gik moko donjogo at the point of entry. Kagi se chulo suru kanyo koro kik chak wagi usuru mora mora. Ma kao joge na me treasury mubedo kodgi piny. Magi winjore ni first VAT wagolo VAT makore chulo makia port ichulo kichak chopo Gikombe chulo kichak chopo Kisumu chulo. Koro VAT chulo dichiel. Sama gikelo Mutumba donjo cha emi chule VAT at the port. Ngata makoro ng'eyo Mutumba ok chak chul VAT. Mano kelo nafu ne japiny. Number 1. Number 2, kar keto joge ni income tax ni gidhi calculate makoro chuno gindhi manya accountants ma calculate negi profit gini. No wawinjore kodgi ni wa calculate waket percentage moro matin. Magi chulo kaka income tax. Kagi se chulo mani usuru mogik. Koro onge usuru kendo michake bandhogi, onge returns midwa negi file. Ne wawinjore ni kagi geni ubiro. Abiche wi 100 mare nyalo bedo ni profit.
iluongo ni presumptive income or presumptive tax. Now 5% ka profit to kwa ka 5% no te. It is wrong to wacho. Ni waketo suru mar 5%. Wa assume and an assumption ni 5% and profit. To profit no kende mwa tax at 30%. Manyiso ni 30% of 5% mwa kao. Maeno 1.5% mar value mar gik mikelo. Kwa seka 1.5% mar value as income tax. We don't want to know pesa makore loso. In koro the ius mtumbani kake dwaro. To sani the way it is, chuni ni nyaka calculate profit miloso mondi chulu osuri. Mako ketimo mano, jo KRA biro kuomi, jo KRA biro dukani, and gik mokari biro timo. Raidenda gibiro chandi, gimoni timo andi gikwe, or gibiro kao masoya kuomi. So what golo masoya? Koro there is no need of chiwo masoya. Ichulo 1.5% of the value kada kikelu gir 1 million. Take out only 1.5% mar 1 million. Kikelu goods worth 1 million. You will only be paying 15,000 emichulo at the point of entry. Then that is final. Katakuri chake ka ugige 1 million giwoso ge 1.3. No one bothers with your 300,000. Ni sechulo 15,000 at the point of entry. It is something majo mitumba ge mane dwaro bende nyaka nyo wachi yuogi ere jo mitumba mifse winjo ka go ikuko jo ala majo mitumba ok mana jo mani Facebook gigine ge Willis Otieno lawyer Willis Otieno gini mo somo law kar concentrated law gidonje finance undi ko di woni embo ngeyo weche mag tax. So to wuyo nenga en uromo gi jo mitumba kanye ato na romo kodgi magikona this. So the bill oko capture. But I still want it to be there. Because public participation atimo mondo gik mejo pinyo wacho na to wakete chike. Okay. Next week abro dhi Jivanji. Gik mejo vije onyisa Jivanji Garden. I will have to carry them mondo gain form decision. Otherwise anything and atimo public participation ka gik mejo onyisa adwani mondo ngato ugol na jo mitumba ma complain. Sakoro maiwa wangu lakini kakoro watiki weche mag siasa nikech dikenzo penji nito nwageno ni mano dhi Mombasa nudhi duko kakoro riuru kamoro achiel kaka ODM to pod waneno ka pup ni poro moro pod ni iye kaka nyocha nwinjo ka ni wuoyo ka ni igo mbaka mopogore kanyo. Ang'o matimore ka? Ang'o matimore ODM ka? Igeyo ODM ka okwanyal bedo jadiera kada joratero ko okwanyal wacho the truth to wabro bedo ke problem mani ODM en problem man national politics. Nitiere jok madwano yuwa ODM oter kama chielo to jomoko be dwano oter ODM kama chielo. So kai kama yuarok nitie onengo wa agree ni joge dwano oterwa. Nitie team moro ka ma Sefuna nitie, ma Orengo nitie, ma Babu nitie. Gedwaro ni mondo gikawa gidhi geriwa ge Kalonzo geni to ge Rigathi Gachagua mondo gilos kuot gi yomb Ruto. Andi jo ka gawacho ni ngama ok agenda ge number 1 en golo Ruto nge anything else. Then nitiere jo machalo wan mabe ni ODM ka. Wan neno ni kocha okwadwa dhiye, wan Ruto modwa betgo. Nikech clearly ODM was indicate ni okwadhi golo presidential candidate. Weche meji wacho ke wanyalo golo president mage are all dishonesty and propaganda. Unge ODM okdhi bedo gi presidential candidate. And kata kudhi obede en candidate madhi koji. Okay, en candidate madhi yombo odhi koji. So I don't think ni kakoganda kata kaka jo party ma support ODM ni dang wariure ni waungo ng'ato lwero mondo koji. Especially ngama okwangi go mbele. Kane en ng'at momwagero. Machieng moro wanyalo wacho ni azisuru we watere yombo tidhi yombe to gero nyinge ka gik 2032 kuro ng'ute romo jok kuro onyalo dhi piem gi jowari to ka ukete ng'ato ni mondo obed kanyo mondo yud thuolo moro modhi go mbaka gi jomoko mano koningo keti oganda. So oganda nyaka bet strategic. One kama wantiere koni Trevor waneno ni jalango ni ema wanyalo riwore go nikech at least ogis ne waseneno example ni kware o record gi to nitie kumwanya lo chope to jowa mamoko midwa terwa gi mokwongo
moko kuomgi ochayowa kada king'iyo kata kaka giwuoyo chieng' moro achiel kuom jotelogo okwana dhoudi ma ofil ni oseweyo President Ruto to jo mokwano nyaka Kalenjin to joluo okwana so oganda wa nyaka penjre mano ng'ama inyalo dhi mako gosiep and asepenjo this question many times ni kidwa mako osiep make osiep gi ng'at moro ma kino kelni ohala ok en osiep mimako mondo en ma mondo konyo chop kuma dwa chope kosechopo to weyi chien koro jowa onego bed gi ratiro kuma nadwa kelo ka ni wabed jadiera an pok anene party gi kuma pogruok osebede aina ne ma jomoko osenyiso ma ng'ato osechungo mowacho ni party leader many secretary general minyalo tiyo an ok anyal tiyo kodi ni to pod iwacho ni udwa dhi bedo kore piny mondo winjru onge nochakore ka sikuku ng'ato ka sianda ne osegwenyore gi party odhi notimore gi Matiba notem ndi Kimani Wanyoike Muite wadhi wabedo Dedi Sakumu Jobo Mino Oburu Odinga ji odhi ochuo kombe ji yalo nyaka piny ru ne gipogore ne gidhi ng'i kata Babu na Mwamba nodhi ng'i kata mana Balala gini ng'ato kosegwenyore nyaka William Ruto the president ma wan go kawuono kane osegwenyore gi party nodhi Musalia Mudavadi Raila mane nigi all tricks mane nyalo kelo go joge nodhi kapod waketore ni wagalore ni wawuondore ni kia ji biro bedo ni ODM onego riwre kanyakla jomo osepogore kweth cha en odhi adhiya makata ka ng'ato nowuog e igi biro mawuok kopo ni gimoro chwanye kono gin gi gombogi and ang'egi ng'ato ka ng'ato an asetiyo gi joge te ang'eyo from Sifuna ni okosebedo secretary general mara for 6-7 years ang'eyo James Agri Orengo very well ang'eyo Babu Owino joge ang'e te and ang'eyo jowa makoni be ng'ato ka ng'ato gi richone kipani korwa kondi ko ji bere ji nitie gi problem but wang'iuru gima nyalo kelo ne oganda konyruok oganda wa de kanye oganda driver kati kasa no driver gimomiyo oluor joluo e Kenya ka ok en namba wa namba 4 sani oluor wa nekech riwruokwa kidwaro duoko teko mar oganda luo chien to mage riwruoge mane teko machalo tipo mar Lwanda Magere ma ng'ama ne fweny gino ma ne pogwa to tieko oganda luo omiyo gimoganda wa nyaka tim kata debe ni jotelo gweren machal nade to riwruok mar oganda to nyaka siki kendo kuchwa to wadwa go e debedi especially kura mar president I don't mind moko ke kata keneno gudu gweng'u moro keneno no ningo yud kom to kura mar president nyaka wanyis the whole country ni jaluo ok pogi owuog Mombasa na Mchumbi nyaka Busia jaluo mantie ok pogi. Alright. Ero kama na FCPA John Mbadi jatend migao mar omenda kwa gombaka wacho mar budget mar omenda mar 2020 nyaka 2027 gi siasa be matin. Obro luonge kendo mondo ochako bende gi siasa wado mulo mana matin ahinya. Mane kama wechino mar buch jo piny an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo Ombija tai anyakwar guok ocha pesa. Nindwa berga kama